bende ngamanade. Ramogi kambi mar ndeke mar Kenya Airways oyudo lal nyadiriyo dweche 6 mokuongo higani kendo giwuok e lal mar shillings bilion 9.8 nyaka e lal mar shillings bilion 21.7 bang' osuru. Jatatije mar Kenya Airways Alan Kilabuka oyango ni lal makamano okel kod digni mar omenda mar Kenya kipimo kod nengo mar dola mar piny Amerika. Kata kamano kambi no singo mar medo jiwore kendo gin tire kod geno mar chir kendo higa mar 2024. Kilabuka bende oyango ni giseketo kenge makare moriwo koda ka medo kwan mag wuodhe mag ndege mag higa 2028 kanyakla kod jiwo wuodhe madhi e bombe ma oko kaka London kod New York. We are positive the business is making money. However, as Alan has also indicated earlier, our main holdback continues being legacy costs, which are translated or are seen in the financing costs of 22.8 billion shillings, resulting in a loss of 21.69 billion shillings. We are confident about the turnaround. Obviously, we need to deal with the legacy issue. Maybe that is the only condition precedent. If we don't deal with the legacy issue, it will be difficult for us to turn around. But yes, we are confident from an operations point of view. We've demonstrated for this first half that we are operationally viable. Migao mar pur e kaunti ma Siaya komakore kod jokanyo e sekta no